ndate kolal to neno kage manyirobe bende biro lal Ken Muga ndiko wacho kamano Ecclesiastes 3:1 nyocha wasomo jomokalo chien ni gimora mora nigi kindene. Fred Tene wacho ni ma en kinde mar keyo ne kanisa monge kod account. Ng'e gima omora gi wachno, wach mane Sapito wacho en ni ogolo josiasa e kanisa to keto gi oko mar kanisa. Yes. To ji to pod omiyo josiasa. Matiende ni chokruok pod omiyo josiasa pod ginyalo gogo mbaka. Ing'eni josiasa dwaro kaka ma chokruok nitie. Dhano moseikne. Omiyo sawinjo ni ng'ato thiedho pap. Ni winjo ni bases odonjo di benjo ka gisepong'o pap. Koro awuog ewi gari. Koro awuog nikech ji koro osechokore. Koro gimomiyo ayie gi kaka Fred wache ni en gima samoro nyalo biro medo tuowa. En nikech ka ji oselemo ma ji oloro lemo kata mana saa 7 odiochieng'. To josiasa mane ochopo ka ong'eyo ni bang' ka gisewuok e laro to joma nitie iye ka gite chak chokore ne dhot kacha kendo to wuoyo kodgi, osingo gima nyalo singo, owacho monyalo wacho. Ting'eni wan sama ang' walendo tigi biluongo ni 5Ws&H. What ang'o motimore, otimore kanye, otimore sadi, ng'ama otime, to time nang'o kamano. Ka ang'i wacho ni jasiasa ni owuoyo kanye, pod dok mana e kanisa. Kitemo wire owuoyo e oko mar kanisa bang' lamo, koro manyo yo minyalo wire go. To pod dong mana ni en kanisa. Rombe ka pod gin mana rombe ma do wuogo e kanisa. En mani koro ma tiwacho ni altari ma kama ler. Ka koro kik wawuoye, kik wadire wach. To samoro en mani kech koro pi obedo mang'eny molomogo. Yes. To de jodolo mantiere sani. To di bed ni gini ne kata mana marufuku iwacho no de onge nikech ng'ama no okuongo yawe mondo mine time ne onge. Manyiso ni notime atima ka en gima koro en kinde monego bed ni time. Ni josiasa nyalo wuoya onge rach. Ma ine od Nyasaye biro lamo ok tami. Koro aparo ni ka en singo ma jasiasa dwa chiwo mar ni adwa miyo siling $1 million, $1 million, $2 million, pod nyalo time kata oko mar kanisa. Okay. Gima duong' ni jogi pod dhi bedo ka yudo rombe ka. Be nitie yo minyalo time go minyalo wach ni aluora mar kanisa no chieng' lamo no en ni lemo to kitieko to wuok makata chokruok e compound mar kanisa no onge. Kidwa dhi e rally tidhi yaw rally ni machielo oko kamoro. Mane ng'ino nyalo bedo ni wago kwan machielo manyalo go okang'. Okay. To mak mana pod ibro ng'eno ka josiasa mano biro nyoro ma oting'o George Aladwa gini, Senator Sakaja, Governor Sakaja gini, Rigathi Gachagua. Mirima ma samoro ne gigude iye kachacha ko migi thuolo maber ni koro gitwag gi ji oko ma ilaro kachacha. To kendo koro mano mite mogik nikech koro kata ginyalo dire wach, giwacho ni altar wasewe tokwa. Koro ginyalo baye wach ka ginyalo baye. To gikone nying kanisa nyaka dhi oko nikech kanye ne giwuoye aluora mar kanisa. Chieng' lamo. Koro aparo ni kanisa ni pod nyaka go okang'. To kendo ing'iyo ni kanisa ni gi kopogore gi moko miwacho ni mainstream gi, nitiere chokruoge mang'eny mathoro bedo machalo crusade, machalo kamagi. Ng'eni magi bende gin chokruok maywayo ji. Jasiasa ka ngoyudo crusade, tang' ne wacho ni akato dong mana crusade, ok en altari makocha cha. Koro pod wantiere e lweny makage kacha. Jasiasa be jakristo. Kech iwacho ni kech to pod constant, en pod ochung' ngirore. En pod ochung' imanyo mana yome igone go kona, to mak mana ni en to nyaka pidhe moyieng'. Erokamano.